Union oyango nohinga maduong' mathiro yiero mag Kenya en omenda michwalo modeko ne duol matayo yiero pachoka ABC gima mono duolno tayo chenro mage e yo mowinjore. E kinde mane gitwak gi jofwambo, jakom mar riwruogno Ivan Stefanech nomedo ni onge mar jakom duol mar ABC kod deko yiero commissioners mag duolno osechungo chenro mopogore opogore, kendo piny owacho nyaka koro keto okenge mag neno ni piny Kenya ochiwo puonj makare ne oganda motelo ne yiero mabiro. Bende nitiere dwaro mar keto tim paro mochiw ne joneno kaka achiel kuom yore mag neno ni yiero ma higa 2027 otim maonge pek moro amora. Priority of the recommendations is to appoint chairperson of IBC and also to secure funding of these very important institutions. The major issue we recommend is properly functioning independent election and boundary commission. That's the key institution in this process, and currently we recognize that other processes depend on the appointment of people who should lead these institutions because management of the IBC cannot do everything. It's important to start immediately because we have only 2.5 years until 27 elections, and it's not possible to prepare elections when they start to take it seriously in 27, but now it's time to do more. Is the time here, how fast those recommendations will be implemented, because the next elections are just in 2.5 years, and recommendations that require a legal reform, they need more time. And recommendations that require administrative actions, they do not need much time, but they need the Electoral Commission in place. So there is a strong connection between time available and when the next elections are. Piny owacho ma kaunti ma Siaya oyango chenro mar bero somo mar nyithindo matindo mag ECDE e gwenge mag South Sako Ward e sub-county ma Bondo. Kanoloso e chiwo kombe mag jopuonjre e sikund primar